Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu en ga morna mar bedo kod odiechieng wagomba ka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ing'eyo ni seche mwacho ni ngima en mwandu ok wawacha samoro fuoni ming'eyo nitiere moko mabende moro king'eyo maber to kapo nono ni rochruok obede to wanyalo bedo kod midhiero matamre gi nono. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari nitiere studio ka. Adwa miyo thuolo mondo mi ohulrenwa nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage ka twadonje to kachiel kokwa ketho kinde kata matin. An wuoni iluonga ni Ruth Otieno machiegni. Daktari machiegni kendo e penj laktar. Erokamano. An kuom nyinga iluonga ni Dominic Hamisi Owino. An wuod Migori County, Awendo Sub County, North Sakwa Ward, Ringa Village. Kanye kamae. Kamano. Mori nyalo nyiso ni laktar molonye weche mage kata doko ni ok inwenda ahinya ne jogo ma samoro mapok oromo kodi inyalo nyiso gi lony mantiere godo. An laktar molonye laini mar ruecho mwaluongo gi dho ngere ni physiotherapy. Kendo e physiotherapy kanyo alonye weche mag choke kod leche. Mane kama antiere gi lony manyadhi. Kamano. Physiotherapy nitiere lony mar leche kachiel kod choke. Kamano. Kapo kwadonje e twagni moro nyalo nyisowaga ni wantiere ga kod chandruoge mang'eny modok korka leche kachiel kod choke koso to thoth nyang'o manyalo kelogi. Mana dieri wan sana gi chandruok sana mang'eny e laini mag leche mag choke to gi leche. Sana kaka kawuono wadwa deal gi olumbru mar dhano. Koro lumbru mar dhano no kanye manitiere leche mang'eny sana. Aito bende e practice kaka wasebedo kwatiyo kama. Aseyudo ni leche mantiere kuom dhano gi. Chal ka gima tuoche gi ng'eny sana e lumbru ka maloyo mbele kabisa. Koro lumbru mar dhano ni ema kawuono wadwa ni mondo watwake mondo wang'e ni to choke mantiere e lumbru ka gin choke adi to leche bende mantiere toke kanyo aito ang'o ma bende kadho e choke go to ang'o ma ka gitimore to nyalo miyo wabedo gi rem kendo wanyalo bedo gi tabu. Koro mane gima wadwa ni mondo e thuon wach ma kawuono madwa ni mondo wabede godo malong'o gi twak maber mondo wanyis jo piny ni to ang'o ma kotimore gi leche go kata kotimore gi choke go to nyalo kelonwa tabu. Lumbru nyakwara Mugejwang' mano Dr. Hamisi iwinjo kako lero ni kawuono waketo maino e weche mag lumbru. Lumbru en ang'o? Entiere kod choke mang'eny. Gin choke matimo ang'o? Gin choke machal nade? Entiere kod leche mang'eny. Gin leche machal nade? To ang'o gini makitimo to nyalo kelo ni chandruok. Ka wachako twagni wabro bedo kod picha mar lumbru kaito daktari bro nyisowa ni maa e lumbru entiere kanye e del kaa kaito bro pimonwa choke mantiere e lumbru gi kaachiel kod leche mopogore opogore. To kapok wang' wadhi matut ahinya wabro ng'iyo bende tij lumbru ni tije maduong' en ang'o to kapo nono ni okirite maber chandruok mage monyalo bedo godo. Amor mokalo ni wantiere kod picha maber mokalo daktari kapok wadhi e picha ni mori nyalo nyisowa ni maa e lumbru entiere kanye to tije maduong' en ang'o e del kapok wadonje chandruoge manyalo mako lumbru. Koro ka mondo wachaki mondo wawinj kare ni to lumbru no en kanye. Lumbru en ochakore kama wich dhano ogik godo. Kama wich dhano ogik godo. Koro choke maringo koa piny no moringa kadhi piny magi kama nyaka yue nitiere piny ka. Koro ma e lumbru mar dhano. Koro kama wich ogik godo to koro nitiere choke. Koro choke mantiere go kaka e choke wan gi ng'ut malo ka. Koro e ng'ut malo ka wan gi choke abiriyo. Choke abiriyo gin ma koro gi allow movement mondo bede ng'uti kanyo. Mondo aito kendo i choke go kendo wan gi gima waluongo ni disc ma pogo chogo gi chogo. Nikech chogo gi chogo kuponi omakore to samoro nyalo bedo gi ng'ikruok. Aito maluwo ng'ut wan gi mwaluongo ni thoracic spine. Koro thoracic spine kae ma koro wantiere gi koro rib cage. To kendo kanyo bende ma koro wantiere gi kama ng'ede nitiere. Kama ng'ede nitiere. Koro waluongo ni rib cage kama ng'ede nitiere. Aito ng'ede nitiere kanyo opande mbele aito choke moko bende nitiere gi malo ka. Aito part mamako waluongo ni scapula bende nitiere gi toke kanyo. To gima duong' ma watemo wacho ni nitiere choke ka bende ka wan gi choke 12 ma koro loso the rib maloso ng'ede wa kanyo. Aito kama koro ng'ede wogike wantiere gi gima waluongo ni the lumbar spine. Piny mar
piny mar ondingwa. Koro ka bende nitiere movement matimore mang'eny, to kama nitiere ribs e korwa malo ka to movement mare ni piny matin. Aeto kendo bang' kanyo koro wan gi chogo ma koro mako kar kum siandawa gi piny. Koro chokegi to koro gitogoro gimakore, ok gin ok allow movement. Gin koro gitwere together. Koro kamano kaka koro the spine chalo. Kamano. Iwinjo nyakwara Ramogi Ajwang' ni gin choke adi e lumbru ka a daktari nyiso ni gi ewi ng'ut malo gin 7 kae to kama nitiere ng'ede ka a iwacho ni gin 12 yes. kae to wantiere kod lumbar spine piny ka a 5 kae to wantiere kod chogo achiel momakore. Ok en chogo achiel. Gin choke 2. Koro wan gi chogo mwaluongo ni sacrum, sacral region, ka wan gi choke 5, aeto piny ka gin tiere 4. Kamano. Koto gin to gimakore. Koro waluongo gi dho ngere ni gin fused together. Aeto kendo wan gi gimwaluongo koro wan gi the brain malo ka, aeto spinal cord. Koro ringa ka koro ringo ei choke mantiere kagi. Ei choke mantiere kagi. To spinal cord no ogike kama waluongo ni lumbar tuka. Aeto ka koro madhi piny, koro waluongo ni the horse tail. The horse tail. The horse tail. Odwa chalo iu faras. Iu faras. Ero kamana inya daktari. Iwinjo maber en lumbru, mago e kaka choke mag lumbru opangore, mano e kaka lumbru chal. Kaeto e lumbru kanyo wantiere kod spinal cord, ma bende wanyalo ne dendo ni ler maduong' mar lumbru. Nitiere kaka waluonge ga, nitiere kaka waluonge ga daktari. Nitiere kaka waluonge ga. Nitiere kaka waluonge gi dho pacho. To waluonga spinal cord mondo wabiro winje kamano. Wabiro winje maber. Kamano. Kidieny mokwongo choke 7 mamalo ka iwacho ni miyowa wanyalo loko wiwa, wanyalo loko ng'utwa. Choke mar kidieny mar 2 ka iwacho ni thothne gintiere e ng'ede movement tin kanyo mokalo. Choke ma piny ka a bende koro iwacho ni support del, kendo nitiere kaka okonyo mondo mi structure ni kaka dhano obed e yo makare. Yes. Kaeto hostel tije maduong'. Koro wali nyalo luongo ni hostel, to kanyo koro waluongo ni conus medullaris. Kanyo ma koro spinal chaka koro osekik malo kanyo e lumbar 2, to koro pod chalo ka gima en continuation mar spinal cord ka koro koringo kodhi piny. Kamano. Tij lumbru maduong' en ang'o daktari? Tij lumbru maduong' en ni o support the spinal cord, ma en a sensitive part of the nervous system. Awanyalo wacho ni en nerve mamiyo wawinjo komuli tiwinjo. En gima sensitive, ochalo stima. Koro nyaka obed no koro oringe fududu, ma koro gimoro amora ok nyal goye. Koro ka gimoro goye, to koro wanyalo bedo gi tabu. Koro rem biro chakore kendo wanyalo bedo kata mana gi paralysis. Wanyalo bedo gi ng'ol kopo ni gimoro goye. Emomiyo nyaka ringa e chokegi. To samo ringa e chokegi nitiere leche ma bende omako chokegi. Nikech chokegi gin choke matindo tindo. Koro nitiere ler ma amalo ka to mako ka. Amalo ka to mako ka. Aeto kendo wan bende gi gima waluongo ni ligaments ma bende mako chokegi mondo gibed motegno, mondo spinal cord maniye kacha gimoro amora kik dibi manyalo goye. Nikech ka gimoro goye to chango ne nyalo bedo matek. Aeto kendo nerves bende wan godo kuonde manitiere openings. Koro wan bende gi nerves manyalo dhi e lweti, manyalo dhi e iyi, manyalo dhi e tiendeni. Koro leche ka to gi kuonde mantiere openings, kuonde mantiere gi nafas gi mag chokego biro konyo mondo mi kik hinyruok gi ng'ikruok moro bedie manyalo miyo nerves go nyalo hinyore. Kamano. Matich maduong' mar lumbru en rito spinal cord. Spinal cord e ler ma otudo obwongo kod dendi duto te. Koro okale e lumbru kanyo mondo mi orite yo makare ki gimoro tuome kata ki gimoro geye. Mana diere kabisa. Koro tich chokego gi lechego en ni mondo gigeng' kik spinal cord mowuok e brain. Spinal cord ochalo continuation, ochalo medruok mar the brain. Kaka brain oa malo kucho to karingo piny. Koro chala kaka part mar the brain. Koro nyaka bed ni koro beda en gima ochungi maber kabisa. Kendo kanyo koro ikete maber mokalo ni en continuation, en ywaruok mar obwongo. En obwongo ma koro oridore gi piny e dendi duto te. Kamano. Iwinjo mano nyakwara Ramogi Ajwang'. To thothne wathoro bedo kod chandruoge mopogore opogore e lumbru ka a. Thothne wathoro bedo kod hinyruok moro ka wang'eyo kata wakelo hinyruok e lumbru ka wang'eyo kata kok wang'eyo. Daktari inyalo nyiso mana matin nono ni thothne chandruoge mage wathoro bedo godo e lumbru ka?
watemo bedo gi chandruok mang'eny sana kendo hinyruok mar olumbru ka en tuo mawathiedho sana ma jotuo nigodo sana. Gima biro timore e lumbru ka samoro ka ng'ato tiyo seche mang'eny monyalo bedo ni en kata ng'ama timo tij ofis to type seche mang'eny to ko type ka kompyuta mare to gi tablet mage samoro bedo ni gin piny zaidi kata kaka tinde wan gi smartphone yudo ka ng'ato tiyo gi smartphone seche mang'eny koro bedo to koro ng'ute chalo ka gima koro origore makoro ojony nikech ong'wony to koro ko type seche mang'eny to leche mag ng'ut ka ridore koro ka leche ka oseridore to gin emomiyo bende ni gis protect the spinal cord kendo gi muscles bende gi nerves mawuok e iye kacha to mano nyalo miyowa hinyruok. Gima nyalo kelonwa hinyruok kendo samoro ka ng'ato nyalo bedo ni oriembo gari to goyo brek matek to ting'o ng'ute matek mano bende nyalo miyowa mondo mi wayud hinyruok mar the spinal cord kata mana gi injuries man ng'ato bende nyalo bedo no yudo kata mana ajali nyalo miyowa yud mano. Samoro ng'ato bende nyalo bedo no onindo marach samoro ka opilo kata mana 4-3 onindo godo ni mondo ng'ute otingre koro kuchung gokinyi to ng'ute obedo gi strain mano nyalo miyowa yud mano. E ondingwa piny ka e lamba area kanyo bende samoro ng'ato nyalo bedo oting'o gima pek zaidi aito leche mana wawacho ka oyware ka leche ko oyware to samoro ginyalo chot ka gichot to biro kelo nwa instability e spine e piny mar spine ka biro keto nwa instability e piny mar spine ka ka ng'ato ting'o gima pek to ting'e moyo teko mar oguche koro ko ywayo to nyalo leche ko nyalo chot kendo ko gichot to nyalo miyo wayud tabu onding kanyo. Aito korwa malo ka bende samoro nyalo yudo ni ng'ato obedo gi posture marach seche mang'eny aito samoro bende nyalo bedo ni pod otimo tije mar desk work cha to bedo kum seche mang'eny to ng'ato nyalo yudo ka koro onding'e gi kati kanyo nyalo bedo ni en gi rem zaidi ma samoro nyalo wuok kata ni en gi pneumonia to kare muscles nego leche nego ema koro osechako tetni koro ok ginyal tiyo maber nikech ok gin relax mano nyalo kelo rem aito gima bende kendo nyalo kelo rem e piny ka e piny mar sacral area ka bende samoro ng'ato nyalo wuotho to dhi gore piny obedo gi siandane kobedo gi siandane to nyalo hinyo piny mar chogo mar chogo maluongo ni coccyx niendi ma bende samoro kata nyalo kata dolore mando bende nyalo kelo rem zaidi mibiro yudo ni samoro ibiro yudo jotuo aina go samoro kata ka giwuotho to gin gi ring moro ma giwuotho godo machalo mpira mar gari gibede mondo mi kik giwinj rem ahinya e boye kanyo aito kendo bende nyalo yudo ni joma mine samoro joma mine kata joma chuo bende manyalo bedo ni dag kar mfuko mar nyathi kacha nyalo bedo ni nigi tabu ningeche piny kae kama entiere bende samoro kapo ni kanyo nitiere tabu to rem nyalo yudore e diere kae ni mo nyalo yuongo ni PID mambar ko bende nyalo yudore aito kendo bende ka wan gi weakness mar abdominal muscles leche mag iwa nyalo bedo ni ok gitegna ahinya aito koro giyware zaidi mano bende nyalo miyo wabed gi strain yondingwa piny kaendi koro mago te kwariwo to nyalo miyo ng'ato yud tabu mar lumbru. Ageno ni wadhi maber, ageno ni wasudo, ageno ni koro yudo picha maber mar lumbru kod gigo manyalo kelo ni chandruok. Daktari opimonwa kacha ni thothne kapo nono ni gimoro mulo lumbru to chandruok nyalo bedo spinal cord. Spinal cord ne wawinjo kacha ni en extension kata en obwongo makoro oridore nyaka gi e dende piny maka gimoro amora omule kata ogude ti nyalo bedo kod chandruok mapok nodwaro yudi. Moko kuom chandruok ginang'o gin bedo paralyzed. Tiende niya ngimani nyalo lokore aloka dichiel mok inyal wuotho to kinyal timo gimoro amora nikech gimoro nogudo lumbru mabende odhi moketho kata omulo spinal cord. Yeno waka uyweyo. Ka waduoge kidieny mar ariyo, wabong'e ni tije moko mwathoro tiyo kaka pura ming'a, ting'o gik moko mapek e ng'uti kata giego kibende nyalo kelo chandruok. To ponono ni chandruok osechako bede, ang'o gini kata ranyisi mage mibro winjo? En ang'o monego bed ni timo ponono ni chandruok obede? Kik idhi mabor nyaka Ramogi ajwang' kik isud kata matin. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa, na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo lumbru midhierni, hinyruok, rem kata chandruok manyalo bede lumbru kod kaponono ni gimoro timore to en ang'o gini mibro winjo. Ne wawinjo kacha ni kaponono ni okirite maber to nyalo loko ngimani, moroch ngimani e yo matamre gi nono. Daktari waduogo kod picha moro akapoka wadhi nyime kod tije mawatiyo. Mapani ma ogole maler mokalo. Choke kaka gipangore, kaka gimakore, wamul ka matin kapok wadok chien matin. Mano ber. Koro wabro luongo koro wawacho ni en spine mangima. Ma e lumbru mangima. Koro lumbru mangima koro magi e choke mana wawacho ka. Koro choke mana wawacho gi koro king'iyo gima mawuok machalo blue kani, ma e disk mare. Aito kendo ma e disk mare kendo ma koro ma en machmo en gi spaces maber kendo koro omiyo wa thuolo kama nerves kadhe maber kendo kama nerves kale aito spinal cord kalo gi iye kanyo. Koro kwa bire ma to koro en ochogo ma koro osechako bedo ni koro nitiere gi tuo mamae ma koro waluongo ni osteoarthritis. Koro nengeche spinal cord kacha nitiere gik mang'eny mana watemo wacho mokwongo ni nyalo kelonwa rem e ndingwa kanyo. Kwa kigori piny ka lecheni bende weak, aito bende ka lecheni ok tegno ahinya. Aito ma to koro waluongo ni arthritic of the spine. Nengeche ka koro ineno ka koro disk makani ma okuot maber mopong'. To koro disk gi koro gise miyore ma pi mana nitiere ye kacha oseduono. Koro ibiro yudo ni chogo mamalo kani to gi mapiny kani gidwa riwore. Koro gidwa riwore. Koro ka giriwore to nerve winjore bed ni kadhe diere kama nitiere gi thuolo ni. Koro chogo gibiro chako diyo nerve. To ka gidiyo nerve moa malo cha
tibiro yudo ka koro ondingi koro chako rami kendo koro lumbru kanyo koro pain chako bido mang'eny kendo ma koro nyalo miyi pain mang'eny sana. Koro ma waluongo ni bone spurs nikech koro choke gi osechako riwore mochako riwore kendo kaka bende iyudo ka koro disk ni bende osechako riwore kabisa. Aito kendo spinal cord cha bende nyalo nyuosore. Koro konyuosore zaidi to mano nyalo miyowa paralysis. Kamichung'eno daktari kik ibed monde. Ineno kama wantiere kod lumbru maber, wantiere kod lumbru mantiere kod chandruok. Ikelo komachielo bende ni disk. Tiende niya, e lumbru ka bende wantiere kod disks mopogore opogore. Ma bende ni iwachonwa kacha ni gipogo kind chokegi mondo mi movement cha obed mayot, kata ka spinal cord cha ntiere kanyo to gimoro ok diye kata matin. Ka wadonjo e weche mag rem kata chandruoge mag spine, tiende ni ka disk nigi chandruok wadhi bedo. Toro wamede list cha mar gigo manyalo kelo midhierni e spine. Kamano. To ma chandruok ma bende ng'eny ga mar disk pasore, disk diyore kod weche makamago. Ma e chandruok mang'eny zaidi ma jotuo ni godo. Nikech ibiro yudo kaka ng'ato medo dongo, bedo mang'ongo. To nitiere gima waluongo ni ike kaka medo songo. To kaka dhano medo songo, to disk mantiere ka katikati ni onyalo bedo matuo. Koro kobedo matuo manyisore ni pi nitiere iye ka. To kaka ng'ato medo bedo dende medo tiyo, to pi mantiere iye ka ni dok piny. Koro ka pigni odok piny, to mondo bi pigno bende ochako duogo haraka ok yot. To koro choki ni biro chalo kama. Koro ka choki ni ochalo kama, koro space onge, to nitiere kaka ondingi winjiri be ni nigitiere gi movement. Koro ma biro tamo movement ok bibedo ondingi ka. To ka koro movement osetamore, leche mantiere ka biro chako wiyore kendo gibiro chako bedo mojony. Koro ka ng'ato kata ka biro wuotho tibiro yudo ka koro wuotho ka koro ondingi obam. Kamano. Mamano biro kelo rem zaidi. Ero kamano. Gigo manyalo kelo chandruok mag lumbru kotenore kod twak ma daktari omiyowa en bet marach, tiende ni lung'ori aming'a, ikulo ng'uti aming'a, ibro ywayo leche ka, gibro ridore, gibro kelo ni chandruok. Ting'o gik moko e yo makare gin gigo mapek, to ok balance weight ni iting'e marach. Daktari biro nyisowa ting'o gik moko marach en nang'o, ting'o gik moko maber en nang'o. Awinjo kimedo weche mag tuoche kaka arthritis, awinjo kimedo gik moko kaka age, tiende ni kaka higni medo sudo kod weche makamago. Mane ma wiwo wilgo manyalo kelo chandruok mar lumbru? Manyalo kelo chandruok mar lumbru ka ng'ato nigi weight mare, raktil mare ni malo zaidi, mano nyalo kelo tabu e ondingwa kanyo. Aito bende nyalo yudo ni ng'ato bende ka nigi tuoche machalo kaka wanyalo wacho ni autoimmune. Manyiso ni dendi gore gi dendi. Mano nyalo miyo ng'ato bende obed gi tuo tabu aina mar the spine. Aito bende samoro bende jamo ifwenyo kodeko za seche moko. TB, tuberculosis. TB bende nyalo chamo chokeni mag ondingi mocham. Koro ka ochamo to kendo nyalo miyo kata yur kata mana paralysis. Mano bende wasefwenyo ni samoro jomoko osebedo ni gin gi rem zaidi kwa muda, to lakini TB osechamogi. Mano nyalo bedo ni ginyalo yudo mano. Aito ng'ato bende nyalo yudo no yudo accident, mano nyalo yudo tuo mar ondingi. Kamano. Dr. Hamisi, ka ng'ato omedo bet maduong' kaka ni wacho cha, gigi dhi bedo kod chandruok, tuoche mopogore opogore, del gore gi del, kopogore kod rem minyalo winjo e kuonde mopogore opogore e onding ka a. Ranyisi mane ma bende ka ng'ato winjo to nyalo chich ni nyaka bende nitiere gimoro marach e ondinge? Inyalo konchungo gokinyi to biro winjo, onyalo yudo kata ka samoro konindo gotieno to winjo ka nitiere kalandhivi, ka nitiere liet rem kawuok ondinge malo kuno ringo kadhi e bade kata ka ringo kadhi e tiende. Mano nyalo bedo ni ranyisi ni ondinge tayari en gi tuo mar ondinge. Aito bende onyalo winjo ka koro en gi rem ma ng'ada across the spine. Mano bende nyalo nyisowa ni ang'owa en gi tuo mar ondinge. Aito bende nyalo yudo ka koro wuodhe ka ng'ato wuotho. Onyalo bedo ni kata mana walking gait mare o change. Mano nyalo nyisowa ni en gi tuo mar ondinge. Kamano. Gigi thothne timore ka chandruok kata tuo osebedo mapek kata osebedo motegno marom nade del? Luore, samoro nyalo yudo ka nitiere wan gi acute, aito kendo wan gi subacute, aito kendo wan gi chronic. Koro acute to nyalo timore within 3 weeks, mar wiki adek to wiki ang'wen kama. Subacute nyalo timore wiki adek to nyaka gimoro around 3 months. Aito koro chronic to koro nyalo timore bang' dweche adek nyaka gimoro higa achiel. Mano nyalo timore kamano. Aito nitiere stage moro ma bende samoro nyalo bedo ni
dendi nyalo vukore ni koro odhi ong'iyo gi rem cha. Koro dendi koro chango to nyalo bedo ni chango to obwongo ni koro noseng'iyo gi rem ni rem cha ma koro bedo pachi paro. Koro mano koro stage ni waluongo ni sensitization. Manyisore ni dendi ose adjust gi tuo ma in godo no. Mong'iyo go ni mato mara. Koro mane ma koro ng'iyo ni koro kaka en. Koro mano to koro the fourth stage. Daktari pimnua chandruok mar obwongo register mangi kod tuo kata rem. Ober koso kober daktari? Orach sana. Ningeche mondo mi koro gino bed reversed modog chien kuma no aecha. Ok en tich mayot. Ningeche jatuo koro manyiso rem ni obiro chakore ka en acute. Acute. Koro ka acute ko kothiedhe to dhi e subacute. Koko thiedhe subacute ka to dhi e chronic. Koko thiedhe chronic ka to koro dendi chako adjust. Ni koro winjore ni koro winjore rabena I just feel the pain. Winjore koro reme ma koro winjore koro ang'iyo godo. Koro bwongo ni chako ng'iyo gi mano ni koro reme ma koro winjore ben ni winjo. Koro mane ma koro waluongo ni sensitization. Koro jatuo aina ne kibro thiedhe to koro en koro thieth mare ok nyal kawe ni idwa ni mondo otimne rwecho kende. En koro thieth mare ibro dwaro ni nyaka timne gima iluongo ni counseling nyaka timne. Kendo nyaka wuo kode mondo mi obwongo mare mondo gichacha beno ochenji. Moko koduog chien koni mondo wane kaka kata koro watimo thieth mar physiotherapy mondo wane kaka wanyalo konye. Ningeche koro en advanced. Kamano. Ma giminyiso wa ni nitiere gik moko onego beni wang'iyo go. Rem ok onego beni wang'iyo go. Ng'ato kik wach ni an ang'iyo gi rem ni ma en mara. Nikech mondo mi obi ogole obwongo ni machak duoke kaka ne entiere ok en tich mayot ahinya. Ok en tich mayot. Kamano. Daktari wathoro ga bedo kod timbe moko ma watimo. Ma samoro ng'ato winjore moro to aluongo jarwecho ma wan gode kor gweng' kata aluongo osiepna kata aluongo ng'at mang'iyo go ni mulna ondingani rama. Ok ang'eyo kama en gima kare koso. Ruth mano sebedo tabu maduong'. Kanyalo wacho matin njan gi jatuna moro no biro nena to kare jogi no yuda jarwach moro mwaka to mula tiende to same gi mule ni to kare embe ne gi historia ni bende nitiere gi blood clot. Poto mar remo. To ningeche winjo ka remo wuok e onding'e to remno ringo kadhi e tiende. Kare remo en gi tuo mar onding' to lakini blood clot bende poto bende remo bende poto e tiende ka. Koro inyalo paro kichako rwayo remo mopoto tidhire mondo doki. Mane bro remo nyalo wuok e tiendi piny kacha maringi dhi adundo mari. Koro iwinjo mane nitiere kaka weche ang'o ok odhi maber. Koro rwecho ka ok ing'eyo gimirwayo anyalo temo discourage ni mondo kik warwaro gima ok wang'eyo. Ber mondo idhi ir laktar molony e laini mar rwecho no mwatim gi mwaluongo ni investigations makare mwafweny koka mondo wachak rwecho. Nikech samoro bende wanyalo chako rwecho to na kodi ni samoro nyalo bedo ni kata gi TB chamo choke ni kata iwinjore mtiwacho ni anyango rwana garwa mula to mulo to kare TB to TB ok nyal thiedho gi rwecho. Nyaka ikuonge dhi muonyi yien mag TB ka koka mondo wane kata kaka koro watimo ni rwecho gi exercise to watimo ni kaka koro wasethiedho gima nokelo problem cha. Nyaka wakuong wang'e ni gini ang'o mokelo problem gini otuo ni ang'o mokelo. Mano nyaka wakuong wafweny. Ageno ni winjo mano nyako Ramogi Ajwang'. Rwecho mane ng'ane mulna daktari wacho ni ok en gima kare kata matin. Kaka kes momiyo wano ng'ato nitiere kod poto mar remo ma en gima wasewacho mang'eny mokale chenro mar penj laktar ka. Inyalo dhire gi rwecho midhire ma poto no dhi machop kate adundo mochop kate obwongo seche mochopie obwongo modhi modino leche matero remo obwongo ka koro obwongo ok yud remo maber obwongo chako tho. Wasewache chenro ni chandruoge mang'eny mokalo minyalo yudo ko obwongo chako tho. Kapo nono ni adundo bende clot ni odhi obede gin chandruoge ma ok digomb winjo bende ok digomb ng'eyo. Omiyo rwecho ma oyae apani ber ka koro wawerego. Aeto kata koponi wachako medo mano matin awa wacho wach mar referred pain ka. Samoro nyalo bedo ni kata dag lach mari nigi tabu. Samoro kaka joma mine samoro nyalo bedo ni kar mfuko mar nyathi nigi tabu. To ka gin gi tabu to magi nyalo refer pain madugi olumbru mari. Samoro ng'ato nyalo bedo ni en kata gi tuo mar
adundo mar the heart to ka the heart ingo samoro nyalo winjo ka rem ringo mane kori malo e thoracic mari kanyo kata rem nyalo dok koro dok e ng'uti malo to mano nyalo bedo ni en tuo mar ang'owa mar adundo koro mano bende nyaka wacheki kapok wachako ni en onding'e marami kamano. Ng'ato winjo rem ok ong'eyo ni rem ni akanye, ng'ato winjo ranyisi gi ok onge kod adiera ni chutho chandruok akanye, daktari obiro iri. Thothne utimo diagnosis nang'o mondo mi fweny ni ma en ma en ma to ma imunego bed ni waluwo. Wachako diagnosis kaeto ang' wadonjo e weche mag thieth bang'e matin. Mano ber kabisa. Jotuo ma kaka man gi jotuo mar gonding ka gibiro to gima gikwong giting'o ka gine gisego pichni moko chon to maki ma gikwong giting'o gibiro go kabisa kendo gidwa ni kata kapok iwuoyo kodgi to kuoni daktari kuong ng'iya pichani goe wang'i ne kako timo to samoro mano picha mano go kata mana higni 2 mosekadho koro ng'eni higni 2 mosekadho nyaka sani lokruok nitiere. Gima duong' ka jotuo biro ma nyaka wang' kuong watim en gima iluongo ni historia mar jatuo. Jatuo nyaka bedi to oeleza ni tang'o mathage to gino thage nane. Koro kaka jatuo medo wuoyo kodi timbe kao indiko notes meki iyudo koro itemo note gik ma jatuo ni giwacho itemo riwogi mondo ing'e ni to gino nyalo bedo ni en problem mane ma jatuo ni nyalo bedo. Jatuo ni wacho ni en gi rem muok e ng'ute to ka rem no wuok e ng'ute to ringa ka dhi e bade owinjore ang'e ni rem ni to en rem moa kanye. Samoro winjo jotuo koni ni jatuo nyalo koni ni rem wuok e tienda to ringo kodhi malo to king'iyo to onge rem manyalo wuok e tienda ka ringo kadhi malo. Koro nyaka bed gi ng'eyo makare ni tang'o manyalo kelo problem ni. Koro ka rem ka en chungu ma mi explanation na dhi e lwete to mani ng'eyo ni rem no wuok e ng'ute. Koro ng'ute ka ibiro temo ni to leche mage ma wan godo nerves go chalo nade manyalo kelo nwa tabu. To ka en gi rem mowuok maringo kadhi e tiende to owinjore ng'e ni rem no samoro nyalo bedo no ayo nding'e piny koringo kodhi e tiende. Koro wabiro ng'eyo mano. Koro kosekawo historia mwakawo maber koro nyalo wacho ni watima ni gimoluongo ni physical examination wakono jatuo ni idhe kitanda kata chungu malo mondo wacheki ni to nding'e no chalo nade mano wabiro timo mwacheki. Koro kwa setiko mwaneno mwafwenyo ni nitiere problem ma jatuo ni nigodo mako kalo kuom mula tibiro ng'eyo ni chandruok ko mula gi explanation momi nitiere test mwatimo mako watiko ni ting badi kama kata ting tiendi to wabiro ng'eyo ni en ler mane e level mane ne lamba kosene thoracic kosene cervical wabiro fwenyo mano aito koro wanyalo ore to nyalo dhi gono mana picha to confirm kata nyalo dhi timo nwa gima luongo ni MRI to confirm gima waseneno kata CT scan aito bende wanyalo kata timo bende kata mana ultrasound mondo wafwenye ni rem mowinje tiende piny kanyo no ok en blood clot to ena ni muscles to nerves ke matheko aito moro bende nitiere minyalo tim iluongo ni nerve conduction studies. Koro nerve conduction studies no to koro ifuato ler ka ler ni to en ler number D mohinyore manyalo bedo ni jatuo ni miyowa oyudo rem kako yudo. Mantiere kaka inyalo lu ler ka ler mayuni ler ka ler ler ka ler mwayud ni en mane kamano ler ka ler. Penj laktar ko kalira Ramogi TV ngima en mwandu ageno ni wawuotho maber. Kidieny machielo ni adhiweni jahera mar chendo ni mondo migo mbaka ko Dr. Hamisi mabende kawuono wang'iyo rem mar onding' kata mar lumbru. Kik idhi mabor kik isudi. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Mangi wach moro maduong' ahinya kae. Beningene Kunal oro ne Seher voice message moro kanyo. Tingeni mano ok en voice message. Mano en time bomb. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better.
An Rosemary Ogonya, dimondo yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana star aboro achiel star adek ang'wen adek hash. Oparie niya, Ramogi TV en audio wer duto te. They were found photocopying the papers, and exhibits have been taken. All the eight persons are in custody. Ji 10 nyaka sani osemaki kitudo kod ketho mar penj madhi mbele mar klas 12. The authority has observed an emerging trend whereby NPS officers during their operation conceal their identities, use and mark cars. Duol manono timbe obila IPOA yango ni kwetho obila ma joneki tudo kod ndhiyo kod lal mar Jo-Kenya. Achich machielo ma itudo kod nek mar Willis Ayieko osemaki e boma ma Kisumu. Ruecho ma aoyaye Dr. Hamisi owacho ni kiki donje kapono ni sebedo ga kitime kendo nikech inyalo dhiro kata inyalo nyuolo chandruoge mang'eny matamre gino ni setimo nonro gi duto te mi mulo mi yudo ni chandruok nitiere kanye. Samoro chandruok nitiere e disk mani wacho cham, samoro chandruok nitiere e leche ma omako lumbru, samoro chandruok nitiere kotende kod trauma kata hinyruok mane obede lumbru kaka ng'ato gore piny, ng'ato yudo masira kod weche makamago. Thieth thoro chalo nade? Thieth koro waluongo ni koro wan gi gima waluongo ni thieth mar physiotherapy mar ruecho. Aito kendo wan gi thieth ma jatuo nyalo muonyo yath. Aito kendo wan gi thieth mar bero. To sana jotuo aina man kituoche mag onding'gi watemo timo gi thieth mar ruecho to kendo gi muonyo yath. Koro bero to kopono bero to onyalo bira ni ibare nikech koro chunore nikech koro condition mare no koro ok dhi maber sana. To nikech en bende ok en condition ok en tuo ma bende nyalo thiedho kendi kata achiel. Ibiro yudo ka in gi orthopedic surgeon, in gi neurosurgeon, in gi physician. Daktari nyalo yiena ka osim Samuel? Nyalo yiena? Ero kamana nya. Samuel, hello, penj laktar? Apenjo niya. Adwa na penj laktar, nating'o mzigo moro mapek ndalo moko. Nating'o diek 2 e safar mabor kabisa. Koro kana duoge ot, kana duoge dala kabedo, to bang' wige 2, ok nanyal lokora, ok nanyal chimo, ok nanyal timo gimoro amora. Koro nadhi osiptal, to timna thieth matin, to miya gina moro kanyarwago, arwago. Achako wuoth, lakini tinde, kachung', to awinjo lit e onding'a kanyo, but at the same time, ka agwetienda konchiel kama, awinjo ka muoch ni tok. Koro miya buok matek, so an awinjo ga rem, to tija en tich mar, atiyo tich mar kef. Tich mar? Atiyo tich mar kef, koro achung' seche mang'eny bende, to movement manyalo bedo go bende ng'eny. Koro samoro ayudo ka ayudo rem makata chieng' e pien tama. Nyalo konya. Okipimnwa ni to diegi niting'o gi nang'o diek 2 gi? Niting'o gi e diek 2 nating'o achiel koni to achiel koni. Nadhi timo sherehe moro kamoro. Koro na oting'o gi kowuotho koro oting'o gi kare ne nyuola kabisa. Ero kamana nya nowuotho kodgi safar mabor mokalo yena ka osib Donald mondi ka wadhi nyime. Hello, penj laktar? Hello? Yes, hello. Machiegni penj laktar? Awinji. Wambe wawinji penj laktar? Mano Luoch Bernard. Machiegni Bernard. Koro onding ancha anpar piny matin. Nigori piny? Nagoro piny ka yien. Edo? Wawinji duok duond TV ni chien kiyie? Yes. Koro kana selwar piny, to nadhi e scanning. Koro kana sedhi e scanning to negiyudo ni chogo moro nitie e ondinga ma gi piny yo kanungona. Hello? Wawinji Bernard. Yo kanungona ncha giwacho ni chogo moro dolore kanyo. Koro gino osemiya shida.
samoro ka kinindo to ok winj ka insaa. Koro negimiya yedhe moko kadho. Koro ginyisa na adhiye nini. Nitie kamoro madhi timona massage. Idhi tininde masin moro kando koro masin ema rie onding'i kamano. To ka neno kosemiya pogruok. Pod orama gi piny kanyo. Koro nyabedo ni shida pod ni kanye. Daktari biro duoki kete aketa ka kod gimo nego beni timo. Antiere kod Odhiambo bende line kiyiena. Odhiambo penj laktar, halo? Yes. Machiegni Odhiambo? Ma Paulo Tiena. Ah, machiegni. Erokamano. Penj laktar? Hello, Paulo Juang. Akwayo gi muolo ni seche ma simbi odonjo to duok duonda TV ni chien mondo mi wayude yo maber. Wantiere kod cases ariyo ka madongo. Koro cases ariyo, achiel oting'o diek, to diegi ken oting'o gi pikipiki, koso oting'o gi ating'a gi lwete kowuotho. Wacho ni oting'o diek ariyo, achiel koni, kowuotho kilomita mabor. Very good. Alafu machielo to owuok e wi yien to gore piny. Koro kowuok e wi yien to koro mae trauma. Mang'ani oa e wiye malo to biro gore piny. Kobiro gore piny to wanyalo yudo fracture, wanyalo yudo chogo nyalo tuo, kendo choso koyo nyalo pasore matin. Aito bende nyalo bedo ni kuom siandane gi piny mana wacho cha, nyalo bedo no ae wi yien malo to biro podho kobedo gi kuom siandane. Owacho ni chal ka gima chogo moro dolore. To chogo manyalo dolore en e picha mana wakongo wacho mapiny kacha. Mapiny kacha nikech en obith e tel kacha, e iwe kacha. Iwe cha nyalo dolore to dolore kodhi malo. Koro kodolore kodhi malo, te mana wacho wantiere gi hostel cha. Wane gi kama nerves nitiere mang'eny ka. Mano nyalo miyowa rem sani onding'e kanyo. Koro gima owinjore bed notim kama nodhi e thieth no, en ka physiotherapist molony koso en kama chalo nade ok owacho no kanyo nite en odhi neno ka physiotherapist koso odhi timo whatever to daktari yiena ka simbo tino kapok olal na kai to adhi nyime gi kama wantiere no mana kiyiena ayieni. Hello, penj laktar? Yes, penj laktar ma Paul Tina Juang. Machiegni Paul? An Nyamanga Karungi, so ringa wacho ni an gi jatuo brother na ma kaka daktari pimo tuo no chal ka gima sad so chande kaka winjo kaka daktari wuono nikech omoko ya tiende piny nyaki onding'e malo. Wasetemo komwonyo yedhe moko ok nyalre, koro napenjo daktari to ere kaka wanyalo yude mondo nenwa jatuo. Yes. Erokamano ahinya. Daktari biro pimonwa kaka onego bed ni itimo kod kama inyalo yude kapo nono ni diher mondo mi nene. Ang' wadog chien e weche mag goruok piny ka daktari ka achiel kod chandruok manyalo bede ni obet. Koro nyalo bedo ni kaka natemo wacho cha nyalo bedo ni ogore piny to nding'e samoro nyalo bedo ni chogo disk mana wan godo ka nyalo bedo nosongo nikech gi trauma modhi kanyo no nyalo bedo nosongo koro ogionge laini maber. Aito mano nyalo interfere gi leche mantiere kacha to gi spinal cord cha bende nyalo bedo ni koro obedo interfered godo. Koro mano gima obiro dwaro ni obiro dwaro physiotherapy malong'o kabisa mondo mi leche go orwagi maber mondo giriere maber. Aito mantiere machines moko bende mwanyalo tiyo godo ma mwanyalo los wang'o godo nding'e no mondo oduog masawa sawa. Aito mano tingo diek cha. Mano tingo diek cha ng'eni kiting'o gik moko kama to weight yuarore kadhi piny. Koro samoro noinyo leche mag onding'e. Aito kako noinyo leche mag onding'e koro dwani mondo leche ka mondo olosgi mondo orwagi maber mondo timnegi exercises mondo gibed motegno mondo remno biro ruma. Ntiere kamoro ka daktari ma okang'e ni en janeno wa mane wacho kacha ni odhiga e spa, odhiga e massage parlor, to jo massage mulna kar massage ka kod physiotherapy. Onego bed ni idhi ka massage, onego ni itimo nang'o daktari? Massage gi physiotherapy gin gik mopogore kabisa. Nikech ng'ama timo massage ok en a clinician, ok en daktari.
en otimo atima massage ni onyalo ruecho. To daktari biro timo ni gima waluongo ni diagnosis. Nonro matut mondo ng'e ni sama othiedhi to thiedh ang'o. To ja massage ok obi bedo gi ng'eyo ni to en otimo gima othiedho gima otimo no. Samoro en otimo atima mondo mi del owinj maber. To lakini ok en ni en gi thieth ma en gi diagnosis monyalo timo. Nikech ok opuonje laini. Kamano. Koro ema otemo wacho ni kopo no kama odhiye no, odhi ka physiotherapist emoluongo ni massage koso odhi e massage. Koro kodhi e massage to dhi mondo dhi one physiotherapist. Biro konye mondo one kaka lechene ko nyalo bedo maber. Massage okolony, massage dhi e mor, to bende kik idhi e massage ka intiere kod hinyruok, intiere kod midhiero, intiere kod rema. Chomri gi thieth tir, daktari biro nyisi gino monego bed ni timo. Joluno go ngero ni geng'o ber moloyo thiedho. Ere kaka wanyalo geng'o chandruogegi mabiro e lumbru, ma bende nyalo kelonwa nyaka paralysis kaka nipimonwa cha. Kata kamano, kapok wachopo kanyo yiena mondo mi akaw simb George. George, hello, penj laktar. Apenjo niya, an gi shida mar tielo. Tienda kok cham ni ga okelo ga rem moro gi e chonga. Koro sama nindo, samoro ko yie mondo mi otamre. To rama, koro kange nang'o makele nikech en mana gi e chonga ka to mokwongo nobukore gi piny ka giluongo ni kalandidio mako tienda. Kaeto gino bende samoro nitie kaka winjo ka gani ka chal gimara dhi yora. Ka tiyo gimawinjo ka iwuone jil king'iye wuono dwaro ni wuono gimoro chal gimomak. Koro kang'e ni gima kele nikech atiyo ga tich mar pi mang'eny, atiyo Nairobi wata katiyo gi pi mang'eny. Koro kang'e ni gima kele to kang'e ni nang'o matimo. Erokamano ahinya daktari biro konyi. Simu machielo. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni. Iluonga ni Ferdinand Tijabe. Notimna spine surgery, noyuda gi condition miluongo ni Caudo-equina syndrome. Bas notimna decompression, to all along asebedo gi pain after that, asedok gi daktari, oseketa on medication, but then pod awinjo nding'a, kaeto recently nyocha gi diagnose piriformis syndrome. Atimo exercise to ok dog chien. Koro ema apenjo laktar ni be nitie kaka inyal konya pain mar gluteal muscles mar chande na koni ng'eny sana, odhi nyaka tienda piny. Yes, awinjo ng'amogocho mokwongo cha wacho ni chonge rame, aeto chonge marame no aparo ni mano nyalo bedo ni en gi knee injury, ok anyalo wacho ni en back problem, nikech owinjo konindo tieng chonge no bedo ma stiff. Koro aparo ni bende chong no nchan wasewacho ka chieng' mokadho cha. Koro nyalo dhi e video cha mondo dhi ochekane to kaka unwa wacho wach mar chong. To gima nyalo wacho ne ni onyalo dhi ir daktari mondo dhi ocheke ane mondo ane to chonge no en gi problem. Onyalo bedo ni en gi arthritic problem, onyalo bedo ni en mana gi leche, onyalo bedo ni tiere emojony. Koro dhi daktari mondo ocheke. Aito ja winjo machielo ni mano timne man gi Caudo-equina syndrome, aito kendo en gi piriformis syndrome. Koro manyisore ni aito nose timne gimiluongo ni decompression. Manyisore ni disk ne wuok oko mathinyore, aito dhe dio ne nerves ka. Koro kaka nwa wacho cha. Koro osebedo kotimo exercises to pok owinjo ka en gi changruok makare. Gima nyalo temo wacho ni seche motimne ng'ato spinal surgery, to samoro onyalo kawo muda kidogo nikech seche ma ong'ad leche ka, aito kendo scar tissue bende form ka inside kanyo. Samoro chango ne nyalo bedo nyalo kalo mudo matin. Aito kendo bende wan koro gi instruments motwe godo ka, chumbe motwe godo iye kanyo go. Koro mago bende samoro kupono twe gi chumbe kata gi chumbe go momake godo go, samoro bende nyalo bedo ni nyalo kawo muda mondo mi ochangi. Aito piriformis syndrome mowacho nitiere en rem maringo kuom siandani kanyo. Koro bende nitiere exercises moko dhi ka physiotherapist to nyalo timone, aito gi rwecho makare ma remno mowinjo kanyo no nyalo dhi through, nyalo rumo. Kamano. Agombo ni wadhi nyime kod twagni, mak mana ni saimo maya wang'a ka. Moro de wanyalo golo mbaka ni studio ka watere oko kocha ka ng'ato dwa tudore kodi, inyalo yudi kanye, jogo mane dwaro konye, inyalo timo kata inyalo konyo gi nang'o, kama inyalo yudie kod yore mag tudruok. Ana yudora Hurlingham, aran Kilimani Physiotherapy Center,
kanye ma time private practice mara kendo kanye ma anti yuda e seche mang'eny kendo iyudowa e namba mar 07 93 50 19 inyalo nuoyo 07 93 50 19 kamano. Erokamano daktari. Amor mokalo kendo aduoko erokamano makende ne jogo mabiro biro kata ne jogo mabiro gocho yie mondo mi konygi e lo penj laktar mondo mi oganda wayud konyruok. Erokamano. Kendo na gombo mondo kapo katieko na jowinjowa moko mosebedo ga kabiro nenowa e hospital mawinjo chenro ni agikwana ni mondo abi amosi. Achiel kuom giluongo ni Olga Okelo to gi Margaret Okelo gi ang'eni gi watch program ni to gi Dr. Francis Okuthe. Erokamano. Agikwana ni program ni giyiego kabisa. Wan bende wayie godo. Jowinjo kata joneno bende oyie godo. Erokamano ahinya Dr. Okuthe, erokamano ahinya Margaret, erokamano mathoth johera mar chenro ni. Kik obed abeda mbaka to obed gino makelonwa konyruok. Ne Dr. Hamisi, erokamano mathoth. Ne director na Lindsay, erokamano mang'eny. Ne jogo picha mawa, aduoko nu erokamano mathoth. Ne jogo mochung' ne duol kachiel kod ler kata taya mar studio, erokamano. Ne producer na Papecho Koth Nyameja, erokamano ahinya. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni, rit lumbru ni, an iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Very good. Karibu.